Serikal mamalo dhi nyime gi timo ikruok mogik ne nyasi mar Madaraka Day ma higa ni helap tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay. Jogo mantie sekta mar wuoth kod ohala e kaunti no bende dhi nyime gi keto kenge mag neno ne nyasi no okelonegi ber to chutho kaluwore gi welo mathoth ma koro biro donje e kaunti no. Jafwambo marwa Halia Beach nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Nyasi mar Madaraka Day ma higa ni idhi bagi lap tuke mar Raila Odinga manitie boma ma Homa Bay. Magedo mar dhi karumo ka kinde manotimo Olympia lap tuke no jagoro mongirore e migawo mar rita Dr. Raymond Omolo ne oyango ni kochopo tarik 15 mar dwe ni biro yudo ka gedo mar osetieki ne ikruok ne nyasi no makoro wiye limbo. Jodak e kaunti ma Homa Bay ahinya to mago manie sekta mar ohala kaachiel kod sekta mar wuoth bende dhi nyime kod timo ikruok margi e neno ni odiechieng nyasi no bende obedo negi makare weche mag ohala. Dala mar Homa Bay kaka wan the business community wan gi hilo kendo wan gi chia mang'eny kabisa kaluwore gi biro mar rais ma Madaraka mabiro mabetwa ka. Waneno ka gik moko gerore bang' barabara gerore ndene development nitiere manyiso ni biro rais nitiere gima nyaka to wenwa kaka wajwara Homa Bay. Wan kaka the business community wan emwarwa welo nikech welo koro wendowa kaka jodala. Koro wan gi lwase makare kendo waseiko gigo makare. Wan kaka wajohala kaka jotende jous ring'o jous nyanya jomopogore opogore nyaka jous rech nye wan e tie nam paya nwaneno rech manyo jo military nyokawo. Joalago wacho ni chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo dhigo nyime boma ma Homa Bay kod alwora mare bende biro yawo negi thuolo malach e yore mag ohala kata bang' ka nyasi no osetieki. Kuom biro mar rais waikore kendo warito mondo waket kwe e kohala adakwa johala wetewa ni mondo waket uru gigewa mwauso on the ground. Machalo lewni wabro miyo wan gi welo wabro uso lewni maber joma kelo chiemo wabro kelo chiemo wago wawar gi mang'eny mondo bi usgi. To moloyo te wabedo gi kwe mondo warit president mabiro. Ang'eni development biro bedo mang'eny, pesa wabro yudo nikech kuma ji osanyo mang'eny gigo ma uso bro dhi maber. Wageno ni gik mang'eny dhi biro. Projects are here. Almost how many in 23 that 23 but we expect the president could be wacha kwa kwayo mang'eny ng'ama dwaro kun ibo chonge piny tageno ni stadium cha kaka wan jo ohala odhi miyo wa gimoro ok wabi nindo kech waneno ka nderni mang'eny within Homa Bay town losa piko mamiyo piko kethore kon ka koni ok apar ni wadhi bedo go mae sama pes biro mineno ber sana ahinya mine jo ngware utema ahinya no lose pesa sani mae sama ber. Ka jogo manie sekta mar wuoth bende wacho ni gin kod geno maduong' mar yuto kaluwore kod nyasi mar Madaraka Day ma higa ni ma bende biro kelo welo mopogore e kaunti ni. Wan kaka jogo manie transport sector wamor ahinya and moso gi gima nye waseneno ka ker nigi political goodwill ne jogo dak ma Homa Bay county wadwa rwako ker koda ka welo mabiro mawuok e pinje maoko warwaku welo duto madhi bedo nikech wang'eyo ni Madaraka Day ni dhi kelo ber malich ne jodak e boma mar Homa Bay county. Wadwa ting'o welo duto nikech waseikore duto nikech wang'eyo ni welo biro mang'eny kendo jogo nyaka kaachiel kod jogo matimo hand hotel wang'eyo ni otende dhi pong' to wan be wabiro ting'o ji wabedo joma odimbore wabedo joma joluor to ka wendo wabiro to warwakgi gi nyasi mondo Homa Bay county oting're malo. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Report no mokelnwa gi Halia Beach tero wa yo mokwongo nyakwaro mga juang' Awiti Jarodi wacho ni